Dakika na para tok sachiel marokinyi nyakwara Mugajwang machiegni eneno twak mokwongo e chenro mar Opinyo okinyi makawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugajwang okinyi makawuono wadwa twak otudore kod siasa mar Duond Buche e pacho kae. Kakoro nyaka sani nitiere jo siasa moko mosewuoka e duond bura achiel ka gidhi e duond bura mamoro. To kopogore kod mano bende jo siasa mopogore temo mar mondo mi one ni kapok deadline mar IEBC ochopo to gineno ni gin bende giseyudo kata donjo e duond bura mano magibro bedo ka giwuotho godo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Tekine magi duto timore bende nitiere nyinga mano mar Linda makoro ywaruok nitiere kotudore kod nying makamano kale nitiere duond bura moro makoro wacho ni gin ne gise reserve kata ne gise yango ni mane nying magibro bedo ka gitiyo godo e duond bura margi to jo Linda Mwananchi bendo ramo ni Linda no en margi gino momiyo nyaka sani koro chunga chenro mano kata do tamo puetho mar siasa mano ma hotel negi Edwin Sifuna mar mondo mi kik ndik nyinga mano mar Linda Mwananchi kasani oyienegi mana chwalo kwayo mar ndiko nyinga mar Mwananchi kende. Ang'o matimore siasa mar Duond Buche nyalo tego kata nyalo konyo e paw siasa e pacho kae e yo machalo nade. Yena mar mondo mi arwak welo mantiere go de studio kinyi makawuono antiere kae kod wakili Joshua Nyamori oyawre wakili chio nade machiegni twak kamana Nyamor biro gomba ka jowa machiegni antiere kae kod Dina Gai en janon weche mag siasa oyawre Dina ichio nade ayo nyikwara Mugi achio maber kendo amor mar biro e twak kawuono machiegni kachiel kod Meshak Odede mabende en janon weche mag siasa oyawre Meshak ichio nade achio maber Joyce kamano kuom rwako machiegni twak nyakwara Mugajwang imena rwakini machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 2 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV an bende nyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ mar mondo mi wago mbaka odore kod siasa mar Duond Buche e pacho kae kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi achak kodi wakili Joshua Nyamori nyaka sani wasebedo kwa neno ka odiochieng' manyoro ne waneno ka nitiere ja siasa makoro ne owuok e Jubilee ka dhi duond bura mano mar DCP matende ne oloko taga sani ma otelo ne wuoth mano mar yiero mar higa mar 2027 waneno ka gino miluongo kanyo kod dhongere ne defections bedo ma bet ng'eny matende ni ja siasa wuok e duond bura moro ka dhi e duond bura machielo penjo monyalo bedo ka wapenjore ni kindegi makoro watelo wachomo yiero mano mar higa mar 2027 ma jo siasa wuok e duond bura achiel ka gidhi e duond bura mamoro ka wang'iyo gi wanyalo wacho ni gitemo ng'iyo wanyalo wacho ni gitemo loso coalitions kata riwruoge mag siasa motegno kose ja siasa ka ja siasa ng'iyo mana dwaro mare owuon e kinde makoro wuok e duond bura achiel kodhi e duond bura machielo wakili Joyce ng'eni sama koro wadhi ni en season ma ja siasa ka ja siasa ng'eya ni to kama ntie ni be anyalo yudo mbulu ma doji omiyo ibro yudo ka giringo ka e chama moro ka dhi e moro nikech gi coalition achiel ka dhi coalition moro mondo ging'eya ni to gi make sure ni kama gidhiye no resonate gi jopiny especially area magiaye nikech siasa inyalo bedo gi pachi to ganda at any particular moment bedo ga gi interest mar gi kama gi paro ne gidhiye whether it is right or wrong to mane kama jopiny osekete pachgi omiyo kata ibed ja siasa maber manade to kama jopiny okete pachgi idagi donje jopiny nyalo weyi nikech ok iluw yo ma giluwo matene ni ka ng'ato pok owuok e duond bura moro kodhi e duond bura machielo owinjo gima ground wacho kose ang'o matimore en winjo gima ground wacho idhi e ground ino ka jopiny nyisi ni Joyce into aerinde to gima chandowa ni chama nini chieng' moro ne nitie ja siasa maniluongo ni nyinge mane wang'ego dala ne en Kwega Kwega ne jakanu kabisa to election ma 2002 jaduong' Kwega ne nigi ji ma ji ne de yiere to jaduong' Raila Amolo Odinga nobiro to piyo gi ndege mane bath petrol ndika mogo time ohala koro kogona mbaka to nyisa ni gokinyi mine moko ma support okalo kare kanyo
to onyise ni wadhi wawinjo ni jakom biro ka. To ka gia e rally mana bath Russia, Russia hostel kanyo. To ging'ado ndara to giduogo ire. To ginyiso ni yawa. Idong kwega awateri. Awateri to gima jakom wacho. Jakom wacho ni gini en mana 3-piece. Ndalo no ne en 3-piece, onge 6-piece. Akoro wakeni watimre kodi nade yawa. Ilet no akoro mon go ywage. To magi nyo supporters ge manyo choko niki. To indeed ka election no chopo. To despite the fact ni en very popular. No dong nikech no kene 3-piece. So no kene 3-piece mate no nge duond bura ma jo piny ne dwaro no nge duond bura man jo piny ne dwaro no bedie. And I think it is just normal because kidhi telo to idhi telo ne jo piny. So kidhi telo ne jo piny onego bed ni winjo pach jo piny gi duond jo piny ni area ni aneno ka mae line ma jo piny dwaro. For instance, japiny moro amora e oganda ma Luo sani manyalo bukore ni wuok e Grand Coalition Government ni en odhi kia Linda kia Uhuru Kenyatta, moko kia ni dhi e DCP, ka winjo ground kuma nyane mana dala Nyoro taneno ka jogo jopiny dhi wegi kata japiny eri manade to jopiny dhi wegi nikech japiny ma e ground ma thurwa kacha aneno ka gin aligned ni gidhi support President William Ruto for re-election, and President Ruto gidhi support gi team ma dhi make sure ni duond oganda ma Luo owinjore ka ji nie sirikal ba ensure ni joma nitie grand joma nitie e broad based government emo giyiero mondo dhi oti mondo med kelo gik ma gikelo nwa thurwa mang'eny maloyo mosebedo kwaneno sani ma in fact pok ne waneno nyaka neni. Korka koridina waseneno ka defections bedo makare ahinya. Defections gi in korka kore kinde makoro jasiasa kuom ranyisi wang'eno odiochieng' manyoro jaod bura mano ma Kamkunji Yusuf Hassan en achiel kuom jaod bura ma wanyalo wacho ni recently owuok e duond burano mano mar Jubilee kodhi e duond burano mar DCP. Kowuok e duond bura mar Jubilee kodhi e duond bura mar DCP. Ka ging'iyo kata ka jasiasa sani koro gitemo mar mondo mi gi align to parties mopogore opogore. Gitimo mano ka koro seche moko gitemo manyo kata manyo riwruok moro motegno mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 kose gitimo ne dwato margi gin giwegi. Adwa wacho ni siasa en interest mokwongo. Omiyo interest samoro chuno ni ng'ato nyaka self preservation be nyaka ng'ato tim. Ka ng'ato ong'eyo maber ni e riwruok ma entiere kata e duond bura ma entiere ok bi konye yudo gimodwaro, jasiasa onge wich kuot. Jasiasa biro wuok awuoka to dhi kamong'e ni interest ne orit maber kendo biro yudo gimodwaro. Sani wawacho ni en saa miluongo ni lala salama e siasa. Ni en dakika mogik ma nyaka ng'ato koro pangre. Ka in jasiasa to nyaka ichak pangori. To bedo e duond bura very important nikech duond bura go ema geche mitiyogo kimanyogo telo kata power. Sani en iluongo ni silly season ma jo siasa biro timo gik ma biro buogo kata oganda gi jogo ma yiero gi nikech koro kaka Yusuf Hassan onge ng'ama ne paro ni Yusuf Hassan nyalo dhi ma riwre gi DCP, but ineno ka otimo kendo neno ni berne, koro ong'eyo gimomiyo otimo kamano kendo ong'eyo ni probably kong'iyo electorate jogo ma yiero in Kamkunji, an asedak Kamkunji, ong'eyo maber ni composition mar jogo duond bura mar DCP ema nyalo rese. Koro nochuno ni mondo odhi mondo o join duond burano.
to kendo sani be en transfer season ma en gima chike omiyowa thuolo mar riwruok gi duond bura midwaro. Omiyo anoka nega gima lich ka jasiasa kata mana an ordinary Kenyan oloko duond bura kaluwore gi gigo modwaro kata gigo ma joma yiere dwaro. Korka korio dede. Erokamano Joyce. Adieri mantie en ni duond buche ma watiyo godo e pinje mag Afrika kata Kenya kiriwe igi hotelne gi josiasa madongo. To nitie categories ariyo mag josiasa ma wan go kaka e piny Kenya. Category mokwongo gin josiasa ma gin gisekalo weche mag duond bura. This is what I mean. Onyalo wuok e duond bura ni to lugo wijo piny odhigo e duond bura machielo, kata onyalo yawo duond bura manyien to golo jopiny kama ne gintie to luwe odhigo kama ne migosi Raila Amolo Odinga mosenindo nitie, kama William Ruto koro nitie, to gi a few others, ok ging'eny ahinya ji abilago. En category achiel. Then oganda na modong' manie siasa koro nyaka lu bang' jogo. Koro ka ineno ka wagike season ma transfer kaka Dina wacho, to nyiso ni ng'ato ka ng'ato align gi jogo. Most of the political class mane piny atol kata Cumberland biro luwo bang' Kalonzo Musyoka. To nitiere moko matin manyalo defy, achiel ariyo to kong'eny. Modong' biro luwo kuma President William Ruto nitie. Nikech William Ruto sani ni category kata kiwango mokwongo masenyisi cha ma onyalo wuok e duond bura ma entie no, odonje machielo kata oyawo manyien, to joge kaluwe. Nitie josiasa mosegike kiwango ma en gi joma luwe, ok joma luwo chama ma entie no, en ma jogo luwe, ma kodonje chama to jogo donjo kode, kowuok e chama to jogo wuok kode. Koro gin kendi bro yudo ka wuok gi e chama ka gidhi moro tek kabisa. Kiwango no kosegik to en ng'ama koro gero chama ne. Kaka sani kadine migosi Raila Odinga nitie, ne ok inyal expect ni owe ODM odhi e chama moro. Ibiro yudo ka ODM no ema koro gero. Gin jok mang'eny ne chama gin ema koro gidwa ni giger, nikech giseng'e ni ji luwo bang'gi as individual. Kato jomodong' kaka koro Honorable Hassan gin koro gi align gi individuals gi. Ng'at jasiasa ma piny kata manie diere piny Cumberland dwano align gi Kalonzo Musyoka in a certain way, ma kata ka Kalonzo no owuok e coalition ni odhi e coalition cha to owuok embedo oluwo bang'e e coalition. Koro group ni gima miyo giwuok kamano, achiel en ni ng'ato ng'iyo ok mana ground kende, nikech osewachi ground ji ng'iyo ni jopiny ni kanye kata e gweng' ma antie ni ng'eny ji ng'iyo chama mane. Mano achiel. To mar ariyo mamiyo seche moko ji go konde machiek ma samoro ibe kibet tidhier nono ni to mheshimiwa nani oneno ang'o ka momiyo owuok kama ne entie mane waparo ni ber odhi kumachielo. En ni seche moko apiem gi Joshua Nyamori, to nikech chama gi otelnegi gi individuals mana wacho ka. Taf samoro an gi feeling ni chama ma wantie ni Joshua Nyamori chiegni gi party leader mang'eny. Koro ka ng'iyo kaka nyalo influence mondo ayudo tiko, samoro aneno ka dhi chanda ka wayi kode. Yot ne mondo oyud party leader mondo influence kaka nyalo yudo tiko no. Mae ma samoro ibro mi neno ka season mawachope ni jomoko go kona machiek ni maybe e chama makama anyalo chiegni gi party leader cha moingo party leader makoni. Adhi atema nena. Koro seche moko to gigoyo okang' ma samoro miyo gi miss, nikech samoro yes koni inyalo yudo party leader ma influence kaka yudo tiko, but chama no kendo ok very popular kamiae. Samoro chama ma popular kamiae bende koro ok inyal
influence leadership mare mondo iyud otiko. Koro iyudo ka ng'ato tangni e diere kata jok mineno wuok sani gi moko pod jomoko nitiere paro ma pod nitie ni moko kuom gi odwa wuok chon. Inyalo wuok michaki duogi. Nitie jok mabro wuok madhi kendo ka gik higa manyien kar seche moko ma dwe mar 4 kendo gichak giduogo. Kata mana dwe mar 6 jomoko manowuok sani ochako duogo. Kata gichak giwuok e mano gi songe machielo. Nikech ng'ato koro ng'iyo kama ene gi influence gi gik ma kamago. Ma ema miyo wabro neno ka jiringo. The only people ma ng'wech gi tin gin category mokwongo ma nyisicha, nikech gin koro gin gi joma luwo gi individually ma kodonje chama to wuok kod gin wabro neno kuom gi en ginyalo wuok from one coalition to another. To ikinde ma ng'ato wuok e seche moko coalition achiel kodhi e coalition machielo, bendo ng'iyo ideologies mag political party no koso ng'iyo mana interest mare gi gino ma party makamano wakili bro bedo ka kelo ne jopiny. Nikech jo kanyo ka Meshak wacho ni seche moko ng'ato ng'iyo ni ochiegni kod seche moko gi party leaders, seche moko inyalo miye kata otiko mano mapiyo mar mondo mi olar kom modwaro kod duond bura makamano. To kopogore kod mano, kopogore kod weche mang'iyo kata ideologies, wantiere kod wachno ma iluongo kanyo ni oganda dhoudi, tribe. Wang'e ni duond buche mathoth mago montiere gode pacho ka gin seche moko ji kowinjo duond bura mar ODM to jomoko japaro ni mano mana duond bura mano mar joluo kende. Adira nitiere kanye wachno nikech ahinya gi sani mwacho moyiero wanno ka jogo mawuok masawa mar piny Kenya sani gitemo mar mondo mi gibed machiegni kod duond bura mar DCP kaluwore kod gino miuso ne gini DCP ema koro bro bedo ka mako ground mane gwengo mag masawa mar Kenya. Wakili ing'eni ideology en paro ma jo chama nyalo bedo go mar gik ma giparo ni important e ngima dhano, especially members mag chama gi ma de gidwar ni mondo timre and kaka de gidwar ni mondo gitimgi. Okay, so inyaneno ka nitie joma nigi ideology ni sirikal emonego bed ni gero piny, to nitie joma nigi ideology ma support the fact ni ohala ema gero piny, to nitie joma ni diere ka. Omiyo kane for instance ne wa debate ndalo mani loso chama mar ODM, to ne wang'iyo ni ideology ma ODM dhi bedo ang'o, to ne wacho ni obed social democracy. And the social democracy ne en democracy ma one yiene ohala mondo timre, but ohala ni sirikal bedo gi lwete e ohala ni to make sure ni ohala ni otime e yo makonyo jopiny. To nitie gik ma sirikal nyaka bed ni kao ni timo kende. For instance, sirikal kik wene weche mag ohala, wach mar somo, wach mar infrastructure, gi weche ma kowene jo ohala, to jo ohala nya timo gi e yo ma joma tine ma bro benefit, to joma ng'eny biro fail. King'iyo chama ma UDA, bino ka ideology ne is more or less the same way. Kane wacho ni gidwaro ni mondo watim gimiluongo ni bottom up approach. Ani sirikal machon manowe ni jo ohala ema timo ohala to koseyudo profit, to profit duogo piny through gimiluongo ni trickle down effect. Okosebedo ka konyo ji mang'eny, ena gima konyo ji matin. Therefore inyaneno ni ndalo Kibaki iro gi ndalo Uhuru, yes Kenya nodongo, to Kenya odongo nikech ne wabedo gi ne wabedo gi millionaires gi billionaires momedore matin, to jo mang'eny nodong kodhier, and especially nitie areas mag pinyni to gogendni manowe oko. For instance, Thurwa ajanyiso ga ji ni ki compares kinyiso jomoko temo nyiso ni Kibaki was the best president. Mane Kibaki temo wacho. To anyiso ga ni ding'ia ne uru certain factors mang'iyo development, king'iyo life expectancy ma chema wariogi kao as important. During life expectancy ma sawa ne jogo dak chigni gini 70 to wan dak only 47 years. King'iyo the number of kilometers of road, tiyudo ka gin gi kilometers of road mang'eny malo dabu ma wan go. King'iyo siptande, king'iyo weche mag somo and so on. So emomiyo ineno ka chama wario ODM gi UDA ne wacho ni king'iyo ideology margi, to ideology margi en ni mondo one wa kel dongruok ne jopiny, but at the same time
dongruok ni mondo bed spread all over the country. Eo mineno ka it was very easy kanyo cha jotendgi President William Ruto to gi Migosi Raila Odinga no bedo piny mondo giriwre paro nikech ideologies gi chal and paro ma giriwono en paro mineno ka sani spread development makata thurwa kama osebedo ka development no tuon sani wayude development. Now ipenja ni paro mar oganda ing'eyo ni ng'enyne yudo ni chama ka chakore to konya chakore kamoro amora nitie kamo chakore to chama nitie ga gima kisungu luongo ni charismatic leader jatelo manigi mbi ma jopiny luoro ma jopiny luwo. Now jatelo ni most of the time mineno ka mondo chama odongi ochako dongo kama jatelo manigi mbino ae nikech kanye ma ene gi networks mas strong and wach mar oganda ni wach mar tribe ni and a strong connection ma is stronger than Rumi town dana ne jawacho ni osiep mar helu muromo go e town oken osiep to osiep mar wat osiep mar oganda en osiep ma last long mi inyalo bedo ni iwuotho street moro moking'e ni jaluon tiyo to kiwinjo ka ng'ato wacho dholuo to jakitani penje ni inya kanye kati in wuode kanye ibiro no ka immediately un gi connection okay kech un gi gima iluongo ni I think iluongo ni primordial relationship ma go beyond relationship mwaloso. So gima mineno ko ganda ma luo koreo ka ineno ka jadung Raila Odinga nyowe gi broad based government to we under President William Ruto tineno ka oganda te ng'eny wariwore ni kanye manyaka wabedi en nikech wan gi a primordial relationship e kindwa mosebedo go kuom igni mokalo 300 nyaka ne wa sinakuru kukuli banga madognam ewi kama Khartoum ngeni en doluo ni wajo ni Khartoum kama the White Nile gi the Blue Nile ne tuomore ne nyaka ne wa kuno mwa wuothi mwa dhi Uganda mwa bi kama joma ko dhi Tanganyika nitie kaka waseriwore gi remo to kendo wariwore gi yore wa mag dak ma stronger than riwruok mwanyalo bed ni wariwore gi joma sawa moko manyuwaro mogo 1963 to relationship osebedo mana mar betrayal and emomiyo ineno ka at the same time jowa wacho ni oganda ma Rift Valley gi oganda ma Kalenjin gi gin joma ne wago dognam kuch and therefore relationship marwa kodgi is stronger. Emomiyo ne waluongo gi ni wuodo dongo ni luongo moyi ni wuodo rongo to no joluo ne wuodo piyo nikech ne gin joka ng'ata achiel and because of that wawacho ni gima hinyogi ema nyalo hinyowa and wasebet kendo kwa dak kamoro achiel. For instance pi mowamodho Lake Victoria en pi ma oganda mar Lang'o Maloka makane en pi magikete gimoro marach to ganda wadi koro setho to mondo be ni wasedak for a long time nyiso ni wan gi relationship and that relationship mineno ka jopiny nyalo riwore mayot ka koro wariwore sani ni mondo kwa dhi negotiate go gendni moko to wa negotiate kaka oganda chiel ma josinakuru kukule banga madognam ma moa Khartoum kamoro achiel. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya Dina. Ito korka kori wechego mago mag oganda dhoudi mopogore opogore gi duond buche mago mag siasa tudruok mane magi nyalo bedo godo ma kuom ranyisi jogo mawuok e gwengego mago mag imbo mar Kenya kata gwengego mago mag Nyanza degi go mar mondo mi gidonja donje duond bura mano masche moko jopiny nyalo resonate go nikech e kinde mane wakili chaki winjo kanyo kane ogonwa mbaka moro matin kotudore kod siasa moro noonge duond bura mane jopiny dwaro seche moko ne duond bura mar oganda dhodno to noonge kanyo mano miyo no rem o play role mane ahinya te siasa mar duond buche ni wechego mago mag dhoudi. Duond buche nigi wacho ni gin gi ideologies mopogore opogore but ananeno ni anasebedo asetelo e duond bura
ne an vice chair e Safina. To duond bura nyalo wacho ni gin gi ideology machal kama. To gima aseneno en ni pok wabedo wa solidify bedo e duond bura gi ideology. In fact, pok wabedo jomoko momako ideology ma gimoro amora kotimore to in chamano kiwe. Pod so it is oken gima jopiny kata josiasa osemako matek. Emomiyo ineno ng'at machal gi Yusuf Hassan katiyo gi Yusuf Hassan. Yusuf Hassan en background ne en civil society. O believe in social justice. O believe in non-discrimination. To king'iyo kumodhiye nikech jatend duond buch DCP waseng'eyo rhetoric mare. Weche mosebedo koporo ok gin weche ma onego bedni Yusuf Hassan dhi joine. To ineno ka Yusuf Hassan decide dhi mondo o joine. Meaning ni ong'eyo maber niya kata jopiny mayiero go poko ng'eyo exactly what they stand for or the values that ma ok ginyal cross. Emomiyo ineno ka yot mondo ji koro ing'eni kuonde machal gi kata America nitie iyudo ka Democrats nitie gi Republicans. Democrats are Democrats. Republicans are conservatives. There are things, values that they stand by. Ma katango matimre to gichungi gi duond burano. But kae pok wabedo that disciplined, kendo pok wabedo that structured, ma we believe in these things. Ang'o mamiyo pok wabedo that disciplined? Nyalo bedo na ang'o matimore kuom josiasa? Aparo ni en mana ni gima wacho ni discipline. Ji pod onge discipline. Siasa en kamoro machal ka chiro. Ma ng'ato timo kako dwaro. In fact, gigo odhi paro mana later sama koro maybe o campaign koko chako paro niya, oh by the way I stand for human rights, I believe in women's rights, I believe in young people leading. But before that, yani the people emabro miyo koro wuondore ni, but I believe ni kanyo to pok wachope maber mobedo solidified. Sani aneno ka UDA gi ODM kako wacho otemo maj kendo gitemo gigo magisebedo ka gidwaro gitemo ni mondo gitim. Ineno kata sani awacho gani Ker William Ruto osetemo matek ma in fact Ker William Ruto o implement Article 43. Ma is very very important ne kata jo machal kawan ma wasebedo ka wakedo ne ratiro mar oganda. Omiyo sani ineno ka there is some level of nitie direction. But ainya to pod jo anyaka timatek mondo ji obed gi values magi stand for, mondo wabed gi parties ma wang'eyo ni kidonjo to this is what they stand for. Kid kaka Democrats kidonjo ting'e niya gin pro abortion and all that. Kidonjo Republican ting'e ang'e automatically ni they are pro life. So we need to get to that point. Pokwa get to that point. Yeah. Odede in korka kori, wanyalo wacho ni josiasa manyo mana yore magi nyalo medo bedo godo relevant e paw siasa. Nikech kuom wacho adiera nitiere duond bura moro ma kata kiwuok e duond bura ni kidhi e duond bura machielo, to ng'ato nyalo wacho ni ng'ano to koro mbi mare mar siasa oserumo, kalo ne duond bura no to koro en duond bura matin. To kiwuok e duond bura matin tidhi e duond bura maduong' tinno ka wanyalo wacho ni ichiero political career mari. Josiasa wanyalo wacho ni gi party akana wacho ni gi party hope kata giwuok e duond bura moro ka gidhi machielo for political survival, kose ging'iyo weche mabro konyo gi dongruok e siasa to bende bro konyo jogo magichung'ne. Nitie weche adek ma jopiny onego understand situation mar josiasa gi duond buche to gi wuok e party ni kidhi e party cha. Number 1,
it has nothing to do with jopiny. Sama wuok e party ni kadhi e party cha. Yes, nyalo bet ni arango kuma chung'e ta yudo ka jogweng'no ng'eny gi ungo lwedo duond bura cha. Koro ok adhi e duond burano ni nitie gima dhi omo ne jopiny e duond burano. Adhi e duond burano nikech nitie gima dwaro an kaka an individual manie politics. So very rare is it about the people. En gima ong'ere, en about me kaka jasiasa madwaro kom. Namba 2, nitiere bende ji kidienje 2 ei jok mwawacho kaka josiasa mawuok kadhi kacha kata kocha kaduogo koni. Kidienje 2 gi, kidienje mokwongo en ng'atno jasiasa mamanyo kom genuinely kendo dwani mondo oyud kom ma kono emoneno ka yo machiegni monya yudogo kom. Then kidienje mar 2 gin jok ma ong'ado deals gi matindo tindo. Samoro nitiere ma anyalo chung' nyaka debe tok nadwa kom. Nitie ji mang'eny ma chung' nyaka president. Ebe ong'eyo, jopiny be ong'eyo ni ng'ane tok dwa bedo president, lakini chung' to chung' kendo nyinge nitie nyaka ka IBC. Nitie gimachielo modwaro magino emok nyalo wachi. To eto ng'e kako dhi yude. Nitie seche ma bende abire chama ma kata wuon chama bende weg chama bende wawinjore ga winja ni in bi abiya in nitie mae gi midhi yudo. Koro in chung' to chung' achung'a. So jopiny nyaka bed gi ng'eyo matut kuom ji abilagi. En mana ni seche gi to ok wanyal yudo thuolo mar donje matut mwanyis jopiny ni ma e gima king'iyo tibro fwenyo go ni ng'ani dwaro kom kata ng'ani ok dwar kom. But gima nyaka japiny ng'e mokwongo baseline ni ei jomochung' gi te nitie madwaro kom, to nitie moseng'ado deal gi weg party, moko nitie ma odwaro mana ni mondo nyinge obed oko kanyo ma kakoro yudo gima nodwaro cha. Mane ok en mondo yiere. To nitiere gima back up godo wachno ni Mesha osetiyo ne chama cha kata ka chama cha nominate mano ber. Osetiyo ne cha ne wang'eyo from the beginning ni ne ok adwar ni mondo dhi yiera. Nitie gima nadwaro to nyaka na back up gi evidence moko ni ang'ama jasiasa, ang'ama ni e siasa. So jopiny onego ng'imago. Ato mogik realities nitie mar gweng' ka gweng', anyuola kanyuola kata oganda koganda. Nitie seche moko ma iyudo ka jo oganda ni kata anyuola makama pachgi kata gombo margi obedo shaped gi gik magikale. Mokwongo inyalo yudo ni un oganda ma samoro ne ok odew ahinya, to samoro unyalo abet ni uwuok e pith moro mane ji nyiero, to gini iyudo ka riwou, obedo bond maru. Ka koro iyudo ka achiel kuomu kata 2 kuomu kata moko kuomu ochako yuto, to nitie hera moro mabiro kendo wacho ni ka gima kama sani nyalo yudore e gweng'wa, nyaka wa back up, nyaka wa support ma be gima timore e parties. Inyalo yudo ka gweng' moro sirikende moko machien no neglect, kaeto bedo ni ne ubedo neglected, ubedo oweu chien, odhi oriwou. Koro ng'enyne iyudo ka ji abilago gokura kanyakla nikech gin gi lens achiel ma gineno godo siasa. Giwacho niya, ka sirikand ni nyalo konyowa e magima, to koro ok wadwa ng'eyo gik modong' ok wadwa ng'eyo. Koro inyalo yudo ka gweng' machielo to samoro oseng'iyo mana kaka samudongo, nitie nyathi ma is a bit spoiled nikech dalagi nitie everything. Koro en gik ma uwacho kagi ok one ka gigo muhimu. Koro inyalo siko ka owacho ni to ang'o ugone gigi gin gik man kanyo, gina gik man kanyo, to ng'ama chielo to ae dala ma gigi onge, ma chieng' mokel mkate to kendo winjo ka en gima lich ahinya. To nyathi machamo mkate pile to wacho ni koro mkate be gimonengi chikri ne kama ng'ane. Nyocha neno jasiasa moro ma e piny Luo kanie e studio moro karuka ka wacho ni gigo gika thindo ma ok onego bed ni thago wi ng'ato, ni oger barabara moro ke otim ang'owa mago pes matindo gi, to mana nikech samoro en
onyalo kawo en gi yuto, onyalo kawo chopa to opiyogo ei dalane, to chako dhi opiyo Kisumo kata oduogo piyo Nairobi. To nitie ng'ama chielo mago ohand omena mawuok ne e gweng' kanyo nyaka kata Sori Karungu e dho nam. En samoro wuodho odiochieng' ngima nikech iidho apiko goyi piny, koth ochwe kapod in Sori, apiko be koro kier kidok ot mondo iwuog kata Sori miduogi chop junction ma Kiabuyani. Ina ng'ama samoro osegore piny kata ga apiko dide. Ng'ata bilano koneno barabara maler to en gima lich kuome. So gigi e gik ma shape kaka ji riwore, iyudo ka oganda riwore. Kidhi mwalo Tana River, nitie bridge moro ma oriwo Tana River gi Kilifi, iluongo ni Galana. En 200 meters. To nyaka ne chwe piny, nyithindo magweng'no osebed ka nyang' chamo kakalo aorano kadhi school koni both sides. To sani kano dhi ogere, iboyudo ka reality mar jogo opogore gi reality mar ng'at manonyuol Nairobi ka, nikech ng'ama nonyuol Nairobi ka samoro oseneno gik malich moger, wang'o yepo yudo ka gik moko ger, nderni beyo. Koro ng'atcha biro go sigalagala ni an sirikandni otimona tim moro ma wiye ok chak wil godo. To ng'at man ka to wacho ni ang'o michikori ne kamano Iran? Gima thin ni chiki kamano. Ma e gik ma shape kaka oganda kata clans kata kabinde mopogore opogore go kura. Omiyo kwa dhi ombulu ma 2027 nitie jok ma biro wacho ni un sirikandni unene ang'o? Nikech gin ok gine. To nitiere jokono be ma gin bende giwacho ni piny nyaka ne chwe piny. Ma e sirikal marach mogik ma giseneno nyaka ne chwe piny. Nikech gisebet ka sirikende mamoko ka favor gi kendo semiyo gi gik moko te. Koro ma oko miyo gi gik moko kaka ne imiyo gi cha. Omiyo sirikand ni e sirikal marach mogik ma giseneno. Awacho ga pile Joyce ni realities opogore. Reality ni gimara pogore. Kiyudo bugo ma okuny to ole pi kaka pond kata swimming pool. Kichungo tiga e swimming pool to tiga bro wacho ni niya pigni ok tuto gik mane ng'uta. To kinyume opuk, to opuk bro nyisi niya pigni tut marach. In fact, kichunge e iye, to kine oko. En mane reality ne. To reality matiga be opogore bende nyisi niya oko tut gini chopo meng'uti. Donja. So realities magwa pogore e Kenya, kaka piny Kenya. Ibro yoro ka bath piny koni, samoro giseng'iye yuto gik moko ikelo negi akela. Omiyo sirikal ma ok kel negi akela kamano dwa ni mondo kuonde te obedie yuto abilano obedie. Ok giyud mang'eny molojo moko ka. Sirikal marach mapok negi dwaro ginwang'o kendo mane reality gi. To jomoko bende bath piny koni sirikende modong' osebedo ko neglect gi te. To ma sirikal mobiro ni temo ni oketie gimoro e gweng'ni gi gweng'cha. Sirikal maber ma gibe pok ne gidwa ginwang'o. So realities go ema shape kaka ji timo voting. To jo siasa koro ng'iyo kaka jopiny okawo decisions go. Tae to giluwo bang' jopiny. Koro ibiro yudo ka ng'ato wacho niya atoto jaduong' ng'ane to siepa kabisa madina bede chama ni. Lakini jopiny dwara kuma kama. So odhi mogone nyaka ng'ano riti. Ng'ato kaka Murkomen sama ne dhi chung' mokwongo. Ne en ng'at jakom matimata. Nochune modhi obet piny gi jakom Raila Amolo Odinga. Ma oango nodhi chung' Elgeyo Marakwet gi ODM. Jakom emonyisa in ojanda maseago mabor. Ok nyal witi kang'e ni idhi dong'. Wuogi dhi chung' gi chama ma ji dwaro kata en URP. Ndalogo ne URP ema ne wiko e gwenge gigo. So mago gik mabiro timore kik buogwa wadwa neno gi chakre sani nyaka higa manyien e yiero. Ka wadhi mbele kod twak maro sani wang'eyo ni josiasa mopogore bende kasore mar mondo mi timeline maduol matayo weche mag yiero ochiwo mano mar ndiko duond buche kik kalgi to bende mar mondo mi gidonje duond buche. Mane momiyo sani nitiere ywaruok ewi nyinga mano mar Linda Mwananchi gi Linda
Party. Ka koro dichieng' manyoro ne wanno ka doho notamo kweth mar siasa mano motelne kod Edwin Sifuna ni kik ndika nyenga mano mar Linda Mwananchi ka sani oyienegi mana chwalo kwayo mano mar ndiko nyenga mar Mwananchi e kinde ma pod iwinjo buchgi magichwalo ka gikwado kanga mar jandika Duond Buche tamo gi ndiko duond bura no ni mar kweth machielo ne osendiko nyenga mar Linda. Jafumbo marwa Otieno Joab noloso na sigana makamano dichieng' manyoro we wawinjane monde. En ywagruok mar laro nying Linda, nying ma kweth mar siasa dwaro mondo otigo e yiero mabiro. Kweth motelnegi Edwin Sifuna nyose dhi e doho mar kwedo okang' mar jondik duond buche tamogi tiyo kod nying mar Linda Mwananchi. Wira ni en nying maket kod mano ma osemaki kod kweth machielo maluongore ni Liberty National Democratic Alliance kata Linda Party. E burano ma pod iyalo gi doho, kweth mar Linda Mwananchi koro omi thuolo mako jolo mar tiyo gi nying mar Mwananchi kendo ndike kapod idhi nyime kod winj ng'ur margi. Duond bura mar Linda Party to doho miyo thuolo mar dhi nyime kod chenro maggi ka burano ibi med winji dwe mar 9 igani. Motelo ne ote ma ogol kod doho odhiamboni, jotend Liberty National Democratic Alliance kata Linda Party kotelnegi kod ogai margi Fenasio Dhuku kod okil margi Gad Aguko ochiwo sigana mar kaka ne gindiko duond burano kendo kwedo chenro ma kweth Edwin Sifuna nigo mar ndiko Linda Mwananchi kaka duond bura. Leader Party, which stands for the Liberty National Democratic Alliance Party, was approved and reserved by the Office of Registrar of Political Parties as on a letter dated 15 November 2024. Registrar of Political Parties nondiko ne jogo mokwero gi ni mondo kik gima kamano timre. Mane gimomiyo ne wawe bedo gi Linda Ground, sani wadong' mana gi Linda Mwananchi nikech gin gitamore winjo kwer mano kwer gi godo kata siem mane osiem godo wang' gi ni mondo giwe tiyo gi wachno endo. Koro gi esechegi jo Linda Mwananchi gi kata kobedo ni ging'eyo ni nitiere group machielo mar chama mosebedo ka dhi mbele gi process mar registration machiegni rumo. Negidhi ni gidwa register chama ni. To kokwer gi ni register Linda Mwananchi ok nyalre. Koro sani gidhi e doho. Kata tok duong'o dhoda PC mar duol mandiko duond buche nyadinoya. Pod giketo siniani ni ok gibidok chien ng'wech margi mar jiwo duond buchgino. Ka giwacho ni Linda Mwananchi osebedo ka ketho duond buchgi kod lwenje manenore e rombe maggi mag siasa. Ka gibiro timo nyalo margi mar neno ni gichungo jolar kombe mopogore opogore e kombe duto kumoting'o kom mar tend pi. Chama ntiere gi ng'at mochung' e kom mar ker madwaro kom mar ker. Gima party ni dwaro mogik en rito jopiny to gi loso ngima jopiny. Koro ng'ata mopone embe pache ni kamano to party oikore mar tiyo godo. Otieno Joab, Ramogi TV, Nairobi. Mago jo siasa koro laro nyenga mano mar Linda ka duond burano mano mar Liberty National Democratic Alliance Party Linda yango ni gine mane gikuongo ndiko nyenga mano mar Linda. To Linda Mwananchi bede koro ramo ni Linda no en margi matinde ni Linda emilaro kanyo wakili. Sani koro wang'eyo ni duol mata weche magiere pacho kae IEBC bende nitiere kod timelines makama kalure kod chik ang'o minjo bed ne tima inya wi koro yuarruok manitiere wi nying mar Linda jogi bola oramo ni Linda ni marwa. Linda Mwananchi bende koro mako piny ni wan Linda Mwananchi ni be emodwa ringo godo kendo odwa ndike ka duond bura. Kata kamano odiochieng' manyoro nowenjo ka Sifuna wacho ni wantiere kod duond buche mamoko bende mapod ginyalo ringo godo. Igeni Joyce, Linda ni chalo ni nyako moro milaro. Tinde kilare. To unfortunately, ng'ato wacho ni nyako ni alaro nikech ane mana kungo nene kor gweng' kano biro limo waygi. To na kungo nene, to pok no loso kode. To ng'ato to nyose di mo loso kode, mose yie kawe, mose oro jomotero ayie. Niyo nyaru to nyocho biro lemo waygi to koro nyose kawe thurwa nyamwarika omiyo wakilo dhok ariyogi kwa nyisogo ni wayie. Koro kang'iyo osiepna Gad Aguko osiepna to kaneno ka en gi plans ge giwacho ni nyako ni nyocha gineno magi gioro dhok magi se kao
gin go dala to jo Linda Uruka bibiro ni nyako ni gin Linda Mwananchi gin Linda Uru wakili ne wanene to pod ne wadhi dwaro sponsor mondo sponsor miwa pesa mondo wadhi wanyiew go dhok ahero mondo water dalagi omiyo ere kaka unu nya bet ni nodhi usero nyako ni mukawe mudhi kode dala kapok utimo nade kapok ka sponsor pod nyodhi wuoth pod nyodhi wuoth okelo pesa moleo to koro wan gi pesa wane mwadwa gini girwa nikech sponsor wa ema nigi pesa molo ji te Kenya ka gima dwa nyiso jo Linda Uru ni nyako dhi Linda Mwananchi nyako dhi ji dogwiro Uru dhi odwar negi nyako moro okay and i penjo ni to timelines sakoro room we are less than 1 year into the next general election kionge chama sani tionge coalition sani motegno manigi leadership structure chakre presidential candidate midhi nyaka national executive council midhi delegates national delegates convention or congress midhi nyaka mwalo ichopi to the counties, Michopi constituency, maybe a ward, maybe to over 40,000 polling centers across the country. Then you're wasting your time. Siasa mar winning election, okay, di chungi chiro chieng market day. Kaka no jo Linda Uru de chungi chiro chieng market day. To gi miel. Ngeni ngata ma miel kidi chiro ti chako miel. Especially gonyo le pi kore in duk. To ji nyaka bi ne to ngano gonyore duk miel nango and mane gima ne kuom jo Linda Uru ko election mabiro bido won gi gima jaga lungo ga ni the big electoral machine, the big political machine, the juggernaut and machine maduong machalo rora mako chako roll to crash everything manigin to rorani and mana ODM gi UDA are the national parties manigi structures mantie all over the country kagiriwore to onge gima nyalo chung e mbele gi modong gi gina jomanie clan gi tribe gi ka to ineno kata kama gintie no giwacho ni wabiro riwore wabiro golo candidate no wan gi less than 12 months into election gionge candidate gionge coalition gin gi parties ma weak ma ok nyakalo gwen kama party no ae kech kineno Rigathi Gachagua to en mana party ma ni gweng masawa ka to kata bi gweng masawa ka nyeneno ka gilaro ndini nyoro wuok gi bathe moro digo jomoko be chako wuok gi moko digo east kocha bino ka deputy president be ochielo negi east kuno kinyal kawo Kalonzo Musyoka is the laziest politician I have ever seen. And politician, just because of the primordial relationship negi wakamba. Emo mio okay ni dagi no leko ne ni chimono no bed president. Koro paro ni kura makitui gi Machakos gi Makueni orome bedo president. Ok nyal rome bedo president. Ingeni en ngama jadungra Odinga osebedo kutinge toke. Ma Raila Odinga ka ji dhi kamoro to haya ne ndege chulo ne ot moninde chulo ne jotichne chulo ne sani kanti duma kata sponsor gi masani Uhuru Kenyatta miyo gi mana moringo midhi chiengno ti sabi miu tioro nyako cha ilungo ni ngawa ilungo poro njoroge mondo dhi kodu mondo ng'iyani to bi yenyo koki yenyo to kinyo kuminyi so he can't go anywhere matiangi tineno ka nyo wacho kende ni enol nikech kodhi kata supermarket ko wuok to jopiny dwaro ni miyagi moro mondo awach one time ni to koko wacho to jogo wacho to tam omiyo en okiano timre nade ka nyipenye to daki campaign kijana miluongo ni Sifuna and the most ill-advised and awacho ni en ill-advised nikech kanyo in a secretary general of the second largest party mano lose mana general election with 200,000 votes. Mose bedo bid since 2006. Manigi structures.
ma in as secretary general ine manyo in administrator ma structures gi ti wuok to onge bath lungo ni the central committee mi wuok go iwuok kendi onge bath NEC mi wuok go onge bath national governing council mi wuok go onge structures mag counties mi wuok go onge structures mag constituency mi wuok go onge structures mag polling center mi wuok go tiringo ga idhi chiro kichunge chiro ti wacho ni mimi ndio Sifuna election okolo gi theater election ni loyo gi organizing and organizing machine no odong e ODM under Dr. Oburu Dinga and the structure no emoriwore gi the structure manyocho win election in 2022 ma en under President William Ruto. It is a big machine maonge kamanyalo. Wakili sani samargi mar ndiko duond bura margi mano malinda mwananchi kato bedo ni sani podi ochunge samargi oserumo kose podi gintiere kod thuolo mano ma ndiko duond bura machielo. Ingeni ndiko duond bura okay ni wuok to udhi utero gini. En ni nyaka uyud namba moromo mudhi uyud the first registration. Okay? To the first registration kore kichaki mi uthuolo ni wuothe uru at 24 a minimum of 24 counties. Mondo yud a minimum of 2,000 people. Mabedo members mag chama no. Ma gigi nyaka kel mabedo verified. Uya officers kunde go te majo the registered political parties bi mondo ongi officers go. Ka kinyal chopo level no to kinya bedo registered. Omiyo ka ng'iyo jogi ka only iwacho ni ginene reserving a name emano ginya paro gin giparo dhi miele chiro ka reserving a name manyako dhi owegi ang ne gi organize party magi gine in the few months modo ok ginyal. So my view any time osekalo negi the only thing magi nyalo timo en gi nyaka nyiewo briefcase party moro mano osebedo registered mondo gidhi go e ballot but the briefcase party no mondo gibuilde gilos their structures is almost impossible. I can tell you nyoro kanya riembo kwa Kisumu mak paro no gi kanyo matini gi sanu adhi yo madunda ngeni dina ka chiel go dede bene ntiere kod paro mane gi gom chwalo wako yo madunda nyakwara muge jong waduogo adhi mbele kikidhi mabor. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama anze jo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana Stokes? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and lovely lemon extract lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Chak Sabato ni ging'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri
nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru, biuru. Na sisi watoto turukaruke na Yesu. Ma Injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi kod an Lorina Chen. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang kendo erokamano ahinya kuom medo keto Ramogi TV mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar odiochieng' ma kawuono kotudore kod siasa ma Duond Buche. Somane ote mar Ruth Nyathi Ochieng' saka ni jo siasa seche moko gin ga peti. Kwani Linda e ticket mar loyo koma mar ker kose jolinda mwananchi dhi maracha gidwa hero do sana ka nyingno nosekaw gi insist nango. Kwithni karango gin so dramatic. Gidwa timo gik moko gi agoko. Anyway, mano tij doho okadwa donje ahinya but oganda nyaka bed motang' githegre gi weche tulo. An adhi yiero jatelo makare ok ayiera chama. Aluo twak kan umoja enakwero kamana inya kuom ote makamano medcholo ote magi abo bedo kasomo gi e kinde modhi mbele kod twak mar wakila ngeni nitiere sigana moro mane dwa miwa kata kamano mak parano gi kanyo matin wadhi kor ka Dina in kor ka kori wach mano mar laro nyenga mano mar Linda ni bende onyalo nyago lemo ne jolinda mwananchi mapodi omako burani e doho magikone seche moko gindike kaka Linda kendo giring godo eng'wech mano mar yiero mar higa mar 2027 kose thuolo serumo negi kaluore kod chike mago magayo weche mag yiero e pacho kae. Dina kaluore gi chik monego gilu mondo gi register party tiwinjo mana gik monego gitim. Onego gidhi gimany members 2000 per constituency ma ok yot. Onego gidhi giya offices go bende jo ORPP nyaka dhi mane ni gin offices mochomoyo nikech ndalo moro ne wan be watimo gigo e chama to iyudo ka samoro kidhi e office ng'ato loko butchery office. Koro those things are not easy kaka ji paro ni giyot no to ndalo be dhi nikech sani be kata duond burano pok ung'eyo kata ni presidential candidate en ng'a. Sifuna wacho ni en Kalonzo be dwaro Gachagua be ineno ka be en be odwaro. Koro ing'eni by the time ma gibet Martha Karua be dwaro by the time ma gibet piny ni koro giero ng'ata achiel to kanyo e kama conflict bro wuoke nikech onge ng'ama dwa wene nyawadgi to seche tineno ka seche osedhi kakodhini. Siasa en awachoga ni siasa en science. Nyaka ing'e kaka itimo gigeni kendo nyaka i multitask nikech ineno ka rowerni gadgi ni osedhi ma o register nyingno. Koro sani gidwa ni mondo gichak gine yuarruok ni gidwaro nyingno. Of course nyingno gidware there is a reason. In politics ing'eni gise popularize that name, supporters gibe oseng'iyo gi that name. That name be is catchy. Okena ena nying ni mane ochak mana kamano. It's a catchy name. Emomiyo they really are insisting ni nyingno ema pod gidwaro. To kane ka gibro yudo nikech kata chon ne waneno ka jaduong' Raila Amolo Odinga bende gimachal kamae notimore ne gi ODM. To nochuno ni mondo many ng'ano mano nyiewo gino mo register gino ma gichulo pesa. Omiyo the only way en mana ni koro bro chuno ni ka ginyalo convince gad gini ni ginyiew gino ka mano ema gidwaro. To gad gini be osewacho kanyo ni gin gi yie ni ki in gi feeling ni nyingno ema idwaro to gin party is open. You can join and be part of them. Sani neno ka wakili owacho otemo wacho kae kaka
some of the presidential candidates are so entitled. Gifeel niya ni gin gisebede siasa mang'eny ma onego oyiergi. Mosainya dina yena mar mondo mi ang'adi matin mak na paro no gi kanyo angi kwanye presidential candidates mache moko feel ni gin entitled yena mar mondo mi adhir Mesha Kodede in korka kori Linda mane manyalo yombo e kinde makoro ilaro duon nying mar Linda en Liberty National Democratic Alliance Party kose Linda Mwananchi e kinde makoro josiasa bende koro riyo regisa mondo gine ni gibedo kod duond bura motelo ne yiero mar higa mar 2027. Erokamano Joyce, apane onengo wabed very realistic nikech wadak e Kenya ka wang'e kaka gik moko timore kendo wang'eyo historia mar gigi. Number 1, group mano register Linda Party ne osekuongo ne jogi ng'wech nikech process mar registering party nyaka ikuong idhi tim search mar name ma reserve search name miyudo to sami timo search inyisi ka nying miterono jomoko dipo ni ose reserve kata dipo ni osebedo registered in a way. So kadi ne bed ni group cha ne ok gikuongo ne dine gidhi timo search ka gidwa reserve name to giyudo ka oganda ma wacho Linda Mwananchi no se reserve ma no se kata no se register omiyo dine okomigi. The fact ni jogi odhi nyime mo register mondo register party the shortest time muda machuok mogik minyalo dwaro en dweche 9 ka in gi resources mobedo mos dweche 9 e muda matin mogik minyalo dwaro. To kineno ka party osebedo registered ma register of political parties osechiwo tiko nyiso ni jogo oagi gino chien more than a year. Koro onge mano is the reality. Koro gimwacha kwa discuss ka maduong onge en mana ni Linda Mwananchi feel ni giseketo a lot of effort e popularizing nying mar Linda no koro gidwano dhi, but the easiest way en mana negotiate gi joka mondo omigi kata ka gichulore to gichulre. But kiduogo koni but there are other realities masamoro ji mang'eny ok dwa wuoye because of politics. The truth is group ni te ne oko chako Linda Mwananchi as a party kendo ne gionge gi paro mar Linda Mwananchi mondo bed political party. Mano was not their idea nikech ne gichako kaka Kenya moja manoting'o Gathoni wa Mushomba, Caleb Amisi gi group ni te kaka giwuok e mano ma ka ODM yuarruok moro chako wuoke to ODM owacho ni koro gidwa dhi e ground to gi dub their campaign Linda ground. Eka jogi obiro gi an afterthought ni kare ka group mar ODM machielo cha dhi e Linda ground wan wadhi e Linda Mwananchi. Gin bende giwuok gi dub campaign gi ni Linda Mwananchi bang' ka ODM osewuok dhi e campaign mar Linda ground. So nyiso ratiro ni ne ok gin ready for anything, ne ok gin jok manobedo piny moparo niya wadwa register gima kama. E sechego adieri mantie ma ging'eyo kama gintie kata sani ni ne pod gi fight mondo gikaw ODM, gibed gi hostile takeover mar ODM, gipogi ma ng'ani obed chairman, ng'acha obed party leader, ng'ani obed ang'o. Ne gionge gi paro mar ni wadwaro chama moro. Koro sani kata koro giketo dhawo malong'o about Linda girgi ni oa chien ne joka. Omiyo e sechegi ok ane ka gidhi bedo gi party mora mora man gi nying ni. Gima nyawa winjo ka Sifuna wacho ni gidwaro mana brand gi. Gidwaro mana brand gi. Kata mana brand gi no ok dhi bedo mayot nikech ka joka no reserve everything around Linda to kata mana court magidhieno ok dhi miyogi nikech gigi gin Sifuna ng'ama lawyer, Babu be lawyer. Ging'eyo ka chik osetamore to chik osetamore kata koro gidhi malo gidhi adhiya for the argument sake mondo mi jok maluwo bang'gi johera maggi kik ne ni gi yom ni imagi amaya gik moko mondo jok one ni wan gi ruedhi, wan gi jok matek
but anyalo nyiso jopiny maluwo bang' jogo rwedhi ugo kuma dhiye to onge en ni ma en mar nyiso jogo ni waigi jogi nyaka walogi but mana kaka ne giigi ODM ka jok mano believe kuom jogi nitie jok mano believe makiani be gisewe believe no ni jogi dhi kawo ODM jogi dhi kawo ODM ka ok gin to ODM rumo ODM ok bi rumo ODM nigi structures koa malo to nigi party organs ma decide kuma party dhiye omiyo sani gima nyalo timore mana kaka ne Sifuna osechako miyogi indicators matindo tindo iwinjo ka chieng' cha Eliel gweng' Alwale noseko ni a rose flower in another name is still a rose flower nyiso ni parties gin go ma ginyalo dhiye godo e yiero so kang'iyo taneno ka ma ena mondo oketgi e headline they are just going to go to court gibro move around kamano mondo oketgi e headline nikech sama gimedo keto gini ochal ka gima gin gi ywaruok moro to gibede headline all newspapers gibede headline discussions abila ma wan go kagi to gimedo bedo popular but ng'eyo to ging'e chunygi ni gini to sebe Dina ng'adi kapok itieko point ni moro ne mwadhi mbele kod twak marwa onyalo wacho ni ber mar bedo e duond bura en mane ahinya nyato motelo ne wuoth mar yiero mar higa mar 2027 Dina bedo e duond bura is very very important nikech in gi backing nitie jok ma decide ni gin gidhi maonge duond bura to there's always ka gidonjo kata koyiergi kaponi oyiergi tineno ka they want to align gi duond bura nikech duond bura nigi a lot of benefits nikech of the support kendo en gima ing'eni ka in kendi obviously you're not as powerful when you're a team omiyo bedo e duond bura as a ng'at manie siasa to is very very important ang'eyo ni duond buche wato pod gin ok gin as democratic as they should be but kata gin gi teething problems go to I still advocate ni as a politician it's very important to bedo e duond bura especially kaka mine gi rowerni kata gi jogo manigi ng'ol wabeduru e duond buche kendo watem wabede duond buche madongo nikech samoro ing'eni ji paro ni ani onyalo donjo e duond bura mora kata matindo ma waluongo ni others to anasebede siasa ase understand ni it's very important to be in the big political parties kata koro ugine fight it out inside kanyo to you're building yourself and you have some strong backing kait another thing duond buche Kenya kae are very strong entities ma gin gi powers kendo ginyalo chung ma gi support ng'ato maber omiyo for me duond buche gin very important en mana ni nyaka gilok kaka gitiyo ahinya kaka gi nominate gik machal kamago iyudo ka jogo motiyo matek e chama kochopo kar nomination iyudo ka koro kendo weche olokore iyudo ka joma iyiero mimiyo nafas kata e tije mopogore iyudo ka gin joma ne onge kanyo koro gik machal kamago especially mine kaka wawacho ni those are struggles within struggles nikech pod wang'ang'ana mondo wabede telo mar siasa to gik machal kaka ikawo ng'ato tiwe ite inisetiyo ne chama gin gik malit kendo gin gik maril matimore omiyo political parties kata madongo masani nyaka ng'i gigo nikech okinyal bedo ni unumanyo ji ma chama obedo chama ma ubede e sirikal to koro uneno ka jomoko ema enjoy tiju
It is very wrong. In fact, Sani, I just want to say it here. Ni kata e UDA. Ngat machal ka an asetie UDA for long. I keep on still drumming up support for the UDA. Tiyudo ka jomoko mane onge, ni ema koro nigi lemo. In fact, jipenji kataka in a ground. Jipenji na Dina. Hii chama utaifanyia kazi, unapikia hii chama drum na wewe uko happy. En mana nidi kech ker William Ruto. Emomiyo some of us podwane hii chama ni kech wang'eyo kuma wae kode. Kendo waneno gimotimo, gik mosetimo ne jopiny. Ahinya gik mosetimo kata kuonde ma wae Nyanza. Omiyo lokruok nyaka bedi, nyaka wayier ji meritocracy. You get? Ok ni yiero ng'ato ni en osiep ng'ane, ni en close gi ng'ane, ni en wat ng'ane. That has to stop as we go to 2027. Yeah. Ikelo point moro makare ahinya Dina, mano mar nominations kaka Duond Buche mago mag siasa winjo bed ni timo nominations mag ni kata ka gitimo welo margi to winjo bed ni gitimo wele yo makare. To ang'e sani kopogore kata kod wechego mago mag party nominations mabro bedo katimore e kinde mabiro mbele. Wang'e ni gino mabende duond bura kuom ranyisi duond bura mar ODM kaachiel kod UDA e kinde magidhi e mesa gisebedo ka giwacho ni gidwaro mar mondo mi zoning otimre. Kata kamano jatend duond bura mar DCP mano Rigathi Gachagua ene mano kwedo wechego mago mag zoning ahinya to jo siasa kata duond buche mag siasa mabro bedo e kind United Opposition. Mane makele penjo machielo wakili zoning ma duond buche owero timo ahinya ka gisedonjo e riwruoge mag siasa. Zoning ni en mar konyo party kose zoning ni en mar konyo an individual politician ma seche moko manyo kom moro kumoro to seche moko gine coalition to jo party ariyo manitiere coalition no bende dwaro kom machal kod mano modwaro. Just dwana aduoki kama. One, enni chama en mtoka. Miago e point A, kidhigo e point B. To destination kamedhiecha en jopiny. And therefore, the most important thing kichope bus stop is not necessarily mtoka meidho. Eneni binya chopo ir jopiny. To jopiny gi mtoka mane manyalo konyi mondo ichop ir jopiny. And therefore, mtoka ok nyalo bedo the end. Ni anadwa mondo aidh gine Mbukinya. To iyudo ka nitie sampa mabe nyalo chopi mondo ichop kama jopiny nitie. Okay? And therefore, and I'm going to be the Siasa for a long time. And I joined Siasa. Na chako bedo conscious of Siasa. Kilos of Ford. Na pore nyati matina jaklasa boru. To na attend rally mukongo mar Ford Makisumu 1990. Okay? To chama makungo donje en Ford Kenya. Okay? Kakora abedo nga maduong around 1994. To kadonye ne Ford Kenya ne owuok jaduong Raila Amolo Odinga moadhi NDP. To nikech ne wahero chama mar Ford Kenya kabisa. Mane wanyalo tho ne chama mar Ford Kenya. To no chopo kama wachopo 1996. To court odagi ni chairman mobedo recognize ma Ford Kenya en kijana wa Malwa. To wan kako ganda maluo ne waneno ka kijana wa Malwa no oko represent interest marwa. Ne wadwari mondo wager wuoya chiel ma wanyalo miyo tongi kuot manyalo laronwa piny endalo mabiro. Omiyo ne wawuok gi Raila Amolo Odinga ma wadonje NDP. NDP kanyo kane wadhi e yiero ma 1997 to yiero no Raila Amolo Odinga no wuok gi only 12.5% of the vote manogo. Kani ni vote ni to ne en vote ma Luo Nyanza to kod ma Kibera. Okay? The only non-Luo MP mane wayudo ne en Nyanja mano biro kawo mana ticket nikech no geng ne ticket mar chama mane ni thurgi. To no dhi obedo MP to noko chako bire bura mora ma NDP. So kane wabet piny kaka jolup Raila Amolo Odinga ne wapenjore ni to chama ni be wanyalo larogo piny ma Raila bedgo president.
to ne wayudo ni it is important ni kuonde ma pod Raila nok nya donje wadwar kaka onyalo donjo kuondego. To Raila nonyisowa ni nyaka wariwre gi ng'ama oloso sirikal. Ng'ama noloso sirikal en President Moi. Mane wariwore makwae kanyo to waloso cooperation ni no tere partnership no tere maja no yiene Raila Odinga mobedo secretary general mar KANU. Through that no dhi odonjo kuonde mag KANU mane pod NDP nok nya donje, partly because nineno ka NDP en chama mar Luo, but secondly nikech ne NDP onge resources manya donjo go yuago gi networks mane nya donjo go kuondego. Omiyo kane wa disagree kaka joma ne luo Raila Amolo Odinga kotelno gi Raila Amolo Odinga ne nitie disagreement gi Moi ka Moi koro dwa chunwa go Uhuru Kenyatta, to kane wawuok to ne wawuok gi ji mang'eny moloyo joma ne wadonjogo. So it means the strategy worked. But even at that time polling ne nyisowa ni kura mane wan go no se move mana from 12.5% to 17.5%. Manyiso ni pod Raila Amolo Odinga nok nya bedo president. So it was therefore agreed ni mondo wuogi mondo dhio join ng'ato mane already ne ni kura moko mondo kony ng'ano mondo lo. Kose konyo ng'ano mondo lo, then wati gi structure mwadonjo go no mondo wamak go piny kwa prepare Raila Amolo Odinga for 2007. That is the reason why ne wawuok ma wadhi wa support Kibaki. The energy, give the numbers, Raila Amolo obiro go, emomiyo Kibaki noloyo kura gi 68%. Okay? Kae wheelchair. Now, it is important to note, ni king'iyo jani mar Raila Amolo Odinga chakre Ford Kenya, nyaka koro bire NDP 2007. Chama monose betego, koae Ford Kenya, modi NDP, modi New KANU, moduogo LDP, modonje NAK, mochako duge LDP, moduge ODM. Eni chama nen gari moringogo, maka gari koro tiende otuch, ok nyal ringo, to loro kao gari moro. Okay? Destination ne ni mondo pod olar presidency mondo konjo piny. So, kawang'iyo sani wach ma wadhi election mwadhi ni. En one ni kako ganda ma Luo waonge presidential candidate. Okay? Ma wanya wacho ni wuod Luo moro ochung' dwa bedo president, to wuod Luo mochung' ni githoche monyalo bedo go president. Awinjo ka moko wacho ni kia ni gidwa chung' president. The question en ni gino siepega to be gin gi thochgi bedo president ok ena ni wuok e odi ti declare ne jaodi gi nyithindi ni ana dhi bedo president. Ki ng'iyo jani mar Raila Amolo Odinga mineno ka temo somonino, tineno ni en wuoth mabor, to en wuoth madwaro mwandu, to en wuoth madwaro siepe. Okay? So, the truth en ni onge ng'ato e oganda ma Luo sani ma wanyalo wacho ni nigi thoche manyalo chung' mabedo president 2027. Therefore, wawinjore kaka oganda ni wuod lang'o ma wan go gi history ma waago Sinakuru kukule bangani ma waluongo ni wuod Odongo ma en William Ruto osewuotho kodwa maber, nokonyowa kane wadhi e lweny 2007. Emomiyo Raila nochopo kama nochope cha. At the same time, kanyo koro wamoke dier nam ma wakia kama wachike bang' ka Raila Amolo Odinga okubedo president 2022, to oluongo jaduong' Raila Amolo Odinga mobed go piny mowacho ni yawa bi mondo wariwre mondo wariw jowa gi emeli achiel mondo wakwang' go loka cha. Unfortunately, jaduong' Raila Amolo Odinga nyotho kapod meli pod kwang' pok wago loka cha. To kama nyotho eni nyowewa gi captain ma meli ni makwang'owa man William Ruto. Omiyo the most important thing en ni one person man William Ruto mwadhi support. Under William Ruto ka nitie jowa mantie ODM, nitie jowa manyo nitie UDA, nitie jowa mantie MDG, nitie jowa ma independent,
nitie jowa manya biro gi chama moko. An gima kwayo en ni kaka oganda Luo waluongre uru mondo wabed piny mondo wawachi ni onge tiende kwedo, onge kik wabed gi kwedo, be kik wabed gi discrimination. Wariure uru te, auche wate, aora mora mora miluwo kata viko toka mora mora miluwo, to bed ni en toka madhi konyowa mondo William Ruto yud kura, mondo wabed ni wanyalo bedo gi William Ruto e next government. Ka wawacho ni ok wabiro gi kura marom ga puoyo, wabiro gi kura marom gi liech, miwa lemo mwatero ne jowa. And the most important thing mon mere go ben drive wa eni angoma wadware sirikandno ok en ni jotelo mage mwadwaro, eni wadware dockets manyalo konyowa mondo wakel lokruok thurwa. To dockets gi wanyalo mana yudo kwa chiwo kura moromo. At the same time dockets gi wabed ni wasepango mipango ni dockets ni wadwaro docket mandara nikech wadwaro ni otimnwa 1 2 3. And this is what we negotiate for. To kwa keto ni wadwa negotiate ni wachpogore e chama koni gi koni, ni at the same time wadwaro ngane to kwadwaro ngane, then wabro weaken ourselves. Okay? What should unite us? And need the ideology, give the program of action, mar the broad-based government, ma en ni mondo lok ngima ma jopiny is uniting us. The fact ni wan oganda maluo twariwore go oganda malango gi, kwariwore to wang'eny nyalo konyowa mondo kwa bede sirikal ma next wabed ni wan gi more say than we have now. And then mondo ma otimre wateme mondo wayud yuwuotwa gi nyiwa motegno. Okay? Ok mana mabiro go kura. Okay? Manyalo bete mesa kendo nyalo negotiate. Manyalo bire national platforms to negotiate for positions. Okay? And adwani ni mondo I encourage yuwuotwa gi nyiwa ma feel ni gin gi role to play. Niki gi shy away from politics. Gi wuog mondo gi dhi dwaro. Emomiyo an awuok adhi dwaro kom mar Kisumu Central. Okay? Mondo I represent the Kisumu Central a national level. To kawadhi adwani riw wachni gi wachni mogik wakili kawatieko kawachomo wuoth mano mar higa mar 2000 yiero mano mar higa mar 2027 kwa ng'iyo kaka siasa ringo sani wanyalo wacho ni aloch nyalo wuok kaluore kod duond bura motegno riwruok motegno kose ja siasa maumbe lach mosemanyo mbulu e konde duto mapacho kae. Loch ma wadhi yudo en loch mar William Ruto. Okay? To gimomiyo dhi biro en achiel ni President William Ruto has delivered on his mandate. Okay? So as an incumbent onyalo loso about affordable housing, onyalo loso about ndara, onyalo loso about wach mar hospital, onyalo loso about wach mar education, and give the things to tell the people, man, no one else can compete with him. Secondly, and a politician manages the biggest structure as an individual to kendo structure any oriogi mar ODM. Okay? And a political leader manigi vision momioji. Okay? And vision nene goes beyond duaro power. Ino ka joka vision gi en ngama di kaka ginyalo riwore mondo gigol President William Ruto. Well, President William Ruto is thinking about Kenya in the 2060. The vision nene jo Kenya mang'eny are sharing in that vision. Okay? Omiyo vision nene chalo meli madhi ting'o ji machop loka cha. Emomiyo wan kaka oganda, for instance, for the last 2 weeks I've been to Kisumu kwatimo grassroots meetings. And gima wa discuss any what is the interest mar Kisumu Central, Kisumu City in Vision 2060 ma President William Ruto ni. To ka winjo jo piny ka loso taneno ka they are all interested ni Vision 2016 wadwaro ni Lake Victoria as the main resource mar the entire Eastern and Central Africa obed the center of the development mar Kenya as we move forward. And therefore, Kisumu should be our commercial center. Erokamana inya wakili odede kawatieko mana penyo mabenda penjo wakili kanyo duond bura motegno riwruok motegno kose ja siasa mahumbe lach ema nyalo loyo e yiero mano mahiga mar 2027 kwatieko. Kaluwore gi
interest mar jopiny dongruok ma gidwaro ma moko dhi nyime to gi ma gidwa neno e kinde mabiro. Loch madhi yudore nyaka combine both the two. Nyaka bed ni jasiasa oyudo kom maduong' mar tend piny Kenya nigi uma fuond piny te, to kendo nyaka bed gi chama kata duond bura kata coalition motegno ma achiel kuom gigo ok kos e ward ka ward mar piny Kenya. Nyiso ni kama ok ene gi uma, chama more coalition motelo nie gi uma. Kama chama motelo ne gi onge gi uma, en owuon kaka jal ma motelo ne that coalition nigi uma kanyo. Koro onge kama ikoso, kama coalition ni koso e uma e piny Kenya te. Ma e kama win wuoke. Nikech sani nitie chama moko kata duond buche moko ma both the party leader to gi duond bura no te nitie kona mar piny ma okia kipenjo kidhi randomly yudo ji 10 be unge chama ma kama to jatende be unge to gikia chama no jatende be gikia. Ng'at ma kamano unge gi possibility mar win presidential election. So chama kata ng'at ma dhi win presidential election en ng'ama chama ma en go e coalition gi ni e tunge piny te mar Kenya, to en bende ong'ere. Koro kuonde moko en gi advantage mamalo ni en wuon ong'e en gi uma, to chama ma otiyo gogi bende nigi uma kanyo. So mano miyo oyudo gine mamalo. Mogik, anyalo wacho ni kaka coalition mar broad based nyaka gidhi gibed at least very scientific, to kendo nyaka wachni none maler, nikech numbers dwarore e parliament, both houses, senate to gi national assembly. Numbers gi bende nitiere ni unyalo bet gi ji kata dek malarore te, to laruogno bende chako kelo opportunity ne jo opposite side mondo kaw kanyo. Ndalo moko chama mar ODM no lose Lang'ata ne Nixon Korir just because of that. King'iyo ja Ford Kenya ochung', ja Wipe ochung', ja ODM ochung', te ka the opposite side Jubilee kelo ng'ato. To koro nyaka gibi gi balance mano gi gima Nyamori wacho, mondo mi bende demokrasia bendo bedi, mondo ng'at jopiny bende oyier ng'ama gidwaro. So balancing ni en odwa ni ong'iye maonge emotions, to kendo ong'iye with a view mar yudo kombe mang'eny ei National Assembly gi Senate, mondo ka omi William Ruto telo to en gi kweth ma bende onyalo choro ne gi vision ni dhi ukal na ma e assembly, to en gi numbers. Ero kamano. Dina, kawatieko mogik. An anyalo mana wacho ni sani ka wang'iyo jogo madwa bedo kere piny Kenya ka, to adier William Ruto ema the only one. Is a consummate politician. Ma en ng'at mochako piny mochopo kama ochopeno, manyiso ni nitie gigo mang'eny mopuonjore e siasa kaluwore gi kumoaye. Kendo tich be otimo, ok ni wawacho mana ni William Ruto to tich ok otimo. Tich otimo, emomiyo ineno kata ka jogo mawacho ni mondo ogole kaka jo DCP, gionge gimoro magi, kata jo Linda Uhuru onge gimoro magi wacho mopogore gi Ruto must go. Ok ginyiswa ni e thieth gibro timang'o, ok ginyiswa ni e weche school gibro timang'o, ok ginyiswa kata ni weche ndara gibro timang'o. Gin giwacho mana ni must go, nikech ging'eyo ni ng'ani otiyo. Kipenjo gi kata ni kuonde magiaye, chak sani uso pesa di. Kipenjo gi ni kahawa sani uso pesa di. Ging'e maber ni gik magikawo ma e okang' mambele, to sani gigo nigi bei maber, to onge gima ginyalo wacho, nikech ging'eyo ni
ni ker osetiyo. Omiyo an ang'eyo ni sani the best candidate ma Kenyans should not miss is William Samoei Ruto, and the best candidate ma Jowa ma Luo Nyanza should not attempt to miss. Ka in rawera, ka in mama, ka in dani, ka in person with disability, make sure ni kao gigo monego itigo sa yiero. Kendo sa yiero no, make sure ni uwuok mudhi uyiero, nikech ng'ani ema nyalo loko pinywa. To waseneno kakose chako loko pinywa. Erokamano ahinya. Injina Lazaro Kanyambok bening saka ini after keenly watching events matimore Linda Kocha, I'm positively convinced ni Linda suffers from leadership structures. Ogi saka ini jogi tene uwuok e ODM ka kila ng'ato bedo convinced ni ene moro motelo, ok nyal telne, koro gisebedo ka gi campaign ka kila ng'ato chemisha johera mage ni ena modhi bedo party leader. Koro adier mantie mano e gima osemono jogo register party moko go to iumogo mana wangi maonge ng'eyo ahinya. Mar ariyo giluor wuok e ODM kabisa nikech giyudo huarufu mana confused johera mag ODM. Mar adek gisaka ni kende maduong' jogi could be funded by our political rivals with an aim to antagonize Nyanza kod Western ODM strongholds mondo joka oyud upper hand e control both parliaments kod majority seats. Mano is the sure way of forcing the president into post-election coalition. Jomlima osefwenyo ni golo sitting president isn't easy. Koro gitiyo kod ujanja mondo gi divide ODM mondo gi yud kaka gi replace jo ODM e coalition building. Joluo nyaka bed mariek. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Erokamano ahinya wakili Joshua Nyamori, erokamano ahinya Dina Gai kachiel kod in Mesha Kodede kuom kawo thuolo maru mar biro e twak odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mugia Jwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupi. Nyaka mana yueyo madindo gisani, chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai liet. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.